Podwantire sigana mar joten migepe mochamo muma kawuono katok chamo muma mar apisi kar jot ma jatend piny Nairobi kawuono. Joten migepe manyien nokawo yore mopogore opogore ka moko nochimo apisi tir to mamoko nobago nyasi mar duoko erokamano. Jatend migawo mar omenda John Mbadi nochopo e apisi mare tok chamo muma ka nyawadgi mar ohelni matindo kod riwruoge mag Saga Wycliffe Oparanya to ne ochomo kar dak mare ma Karen kama anyuola kod osiepe ne rite kod nyasi mopie. Chenro mar chamo muma mar apisi mar joten migepe manyien 19 nochakore okinyi mang'ich kar jot ma jatend piny mantiere boma ma Nairobi. Tok chamo muma joten migepe go nosidhi ayanga mar chako tich ka nyamburko maggi nochwe bendera mar nyiso ni koro yangi kod sirikal. Jatend migawo mar omenda John Mbadi nochimo apisi mare tir tok chamo muma. Mbadi ne orwaki apisi mare kod apisas e migawo mar omenda. Kata obedo ni ok oloso kod jofwambo e odiochienge mokwongo e apisi, kit wuoth kod chia mare ne nyiso ni oikore mar telo ne lemono ma en e siro maduong' mar ochumi ma pacho ka. Komachielo, nyasi notimone kar dak ma Karen Nairobi. Anyuola kod osiepe mag jatend migawo mar riwruoge mag Saga Wycliffe Oparanya nobago nyasi makende mar duoko erokamano ne welo mar Oparanya. E twak mare mokwongo kaka jatend migawo, Oparanya oduoko erokamano ne Ruto kod Raila ne welo mare. Nimshukuru kiongozi wangu Raila Amolo Odinga ambaye tumefanya na yeye kazi kwa miaka mingi, na pia kwa Rais William Ruto kuniteua kuwa mojawapo kwa baraza la mawaziri. Oparanya kata kamano nyono kar tiende ni pod oja ODM manitire i Azimio kendo donjo mare sirikal ne en mar reso piny kaluwore kod ng'anyo mathoth mane ibago kod rowere. Tuliona inji inaenda vibaya na tukaamua kupitia kwake Raila Amolo Odinga tusaidie inji hii, kwa sababu ikienda mabaya itakuwa kwa mabaya kwa kila mtu. Bado sisi tuko ODM na bado tuko Azimio, tujaingia ule mkataba wa kusema tumeungana na UDA. Moko kuom jotelo mawuok e imbo mar Kenya mabende ne ochopo e nyasi no okawo thuolo ni mar duoko erokamano kuom welo mar Oparanya ka ginyiso geno ni odhi tiyo tich makare. We want to thank the President for seeing it fit to appoint His Excellency Wycliffe Oparanya in the government of national unity. And we are confident that he's going to go a long way. The people that we want to grow, the people that we want to lift up economically, this is a ministry that really touches on them. And somebody like Wycliffe Oparanya, as a man who has served as an MP twice, he has served as a Minister for National Planning and Vision 2030 and as a governor. And not only as a governor, but he was the chairman of Council of Governors in the Republic of Kenya. He has what it takes to steer that ministry.